Machiegni kendo nyako Ramogi, duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka mano EACC ofwenyo rode ma sirikal mag kaontis osebedo ka tiyogo e yako omenda kod mwandu jopiny. E ripot margi ewi kedo gi mibadhi e kaontis, EACC oyango ni onge mar chike motegno ewi tiyo maber gi omenda mag jopiny kaachiel gi rem mar kaontis chugo bad migawo manono kaka kaontis tiyo gi omenda jopiny emomiyo mokuom omenda mag jopiny lal. Ewi mano, EACC omiyo governors kod od bura mag kaontis ndalo 60 mar loso chike makamago kaachiel gi chuogo bad migawo manono kaka itiyo kod pes jopiny e kaontis. Chris Owino nigi mathoth. E okenge mag rakore aching' kod mibadhi, duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC ofwenyo rode manyien ma sirikal mag kaontis osebedo ka tiyogo e yako omenda mag jopiny. Mibadhi masani oweyo ka inono governors masani kod mane osetiyo e loch mokalo makawo riw to kwan gi ok tin 21. EACC bende yande ochwalo nyinge mamoko 9 ne apisi mar ogaye mar jomin bura mano koriwo nyaka governors mane osewuok e apisi. E ripot margi, EACC yango ni apisas mag kaontis osebedo ka tiyo gi rode mantiere e chik ewi tiyo kod omenda mag jopiny e yako mwandu makamago. Because unless and until those loopholes are sealed, even if you remove the merchants of graft and you bring angels or new people to work there, they will still take advantage of those weaknesses within the systems. Ewi mano, EACC omiyo governors kod county assemblies ndalo 60 mar loso chike madhi dino rode makamago kaka yo matieko mibadhi e counties gi. We have required them to submit to the commission within 60 working days an implementation plan indicating how they will discharge their responsibility of either establishing an internal audit unit where it is not there, or ensuring that where those units have been established, they are functional, and ensuring that whenever they make recommendations regarding compliance with accountability controls, then those recommendations are not in vain. Kaluwore gi EACC, sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo mana goyo okang' manyime e yweyo mibadhi e pacho kae ka giluwo chike ma oket mag rito omenda mag jopiny. So one way of ending corruption within the public service is to ensure that systems are working seamlessly, efficiently and effectively. That way, this ulabaloo of some public officials converting themselves to small gods and giving public services as though it was a favor, it will come to an end. Report mar EACC oyudo ni thoth counties onge kod bad migawo moyedhi manono kaka bad migepe mag sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny kaluwore gi chik. EACC wacho ni onge mar bad migawo makamano en fuok maduong' ma apisas mag counties osebedo ka tiyogo e tiyo arietha kod omenda mag jopiny. This is one of the areas that are weak in nearly all county governments. And therefore, it means that if county governments have not established or have not ensured that these internal audit units are functional, then it means that there are no checks and balances on how public money is used. E komachielo, telo mag counties bende ok osebedo ka keto e tem dwaro mag bad migawono ewi tiyo maber kod omenda mag jopiny. EACC odhi nyime kod sayo sirikal mag counties kuom rem e chwalo nonro maggi ewi kaka gitiyo kod omenda mag jopiny ne aput manono kaka counties tiyo gi omenda mag jopiny. E report margi, EACC wacho ni sirikal mag counties osebedo ka chwalo report margi ne karan mar od bura kaachiel gi apisa mochung'ne omenda e counties ataro kod chik. We have found that even where those internal audit units make recommendations to the accounting officers and the audit committees on what needs to be done, those recommendations are disregarded. Moko kuom sirikal mag counties bende oyangore ni onge kod nonro mag mwandugi ka moko kuom mwandu mag counties pod ondik e nying telo mag gwenge machon. Moko kuom apisas mag counties bende osebedo ka kawo mwandu mag jopiny kendo loko mekgi ataro kod chik. There are cases where
county officials convert public property to their own use, vehicles belonging to county governments being used to even ferry things to wedding ceremonies. EACC bende oseo sirikal mag counties kuom jwang'o mwandu mag jopiny kaka chielo lope ma ondik e nying sirikal mag counties kaka yo mar chiwo thuolo ne achudhe. EACC bende osingo madhi nyime kod loro akaunt mag bengi mag joma itudo kod kwalo mwandu mag jopiny kaka yo mar neno ni gidwoko mwandu makamago e kinde ma buchegi pod dhi nyime e doho. Bende gikwedo weche mosebedo ka wachore ni gigeto jotelo mawuok e gwenge mamoko e pacho kae kendo kwayo josiasa mondo kik rwak siasa e weche mag kedo gi mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.